Oya urenya kwa Ramogi juang kamora mora maintiere kawuono tarik 2 dwe mar auchiel higa mar 2022. Ageno ni chiyo mabera kamora mora maintiere kendo isetudori kodwa mar mondo mi watai e chenro marwa mar Piny okinyi makawuono machakore sani sa 12 mar okinyi nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi juang pile ka piny ruto orugi mage mana kaka wawache ga Ramogi TV cheno ni mar Piny kawuono odiochieng' mar 2 mar dwe ni mar auchiel mano tarik 2 dwe mar auchiel ka orwaki ni machiegni bang' odiochieng' mane obedo kod nyadhi mane nyiso oganda jo Kenya e kidienje mopogore nyasi no mar Madaraka. Nyasi no mane mogik mar jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta mabende onge nyasi mora mobiro telone ka en jatend piny Kenya mar Madaraka. Nyasi mano timore odiochieng' manyoro buore Nairobi ka bende kor gwenge nyasi makamano ne ochopo. Odiochieng' makano wachopo ka wan gi mor ahinya e chunywa bang' jo Kenya moko yudo mich mopogore. In bende ne yudo mich odiochieng' manyoro. Mich mar ngima mane wayudo ka wantiere studio koni e Nairobi. In bende ageno ne yude ka ineno okinyi makawuono. Wadaro wakini okinyi makawuono. Chieng' ma wachako ayanga wadhi nyime gi chenro ne mar Piny. Akwai ni bed kodwa kochako sani nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oloch. Orujo kanyanam kaka pile mana kaka Cleophas osewacho piny karu to rugi mage oruni nade okinyi makawuono buora Nairobi ka koyo gi kothe mapod chwe gweng'wa bende intiere keni kor luasi chalo nade kokamano bed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ongao. Sharon gi Cleophas uchiu nade? Achiu maber. To in? Amba chiu maber. Mana kaka iwacho ni koyo kutho. Okutho to an kata mana ka chiu maber to nanyiero okang' mabende nawacho ni jowa moko noyudo homa. Amba naka koro maka. Imbi donje ligni. Nadonje ligni. Nacho ni buro serumo koth osebedo ka chwe koro wan kama ber. To koro anno ka koro obiro mana gi tuoche. Takeni Cleophas ichiu nade okinyi? Achiu maber kendo wago ni Nyasero kamano koyo pod ng'ich. Gweng' mawuoke kocha en poko njo galiet. Era koth chwe anjo ka Simro se wacho nyoro ni koth chwe to chieng' rieny. Wach malicha yeye. Ondiek timore nade? Wach moko nyoro ge bungu. DKWS biro konowa mathoth kata kamano yudo chieng' moro monya wacho ni en mor oganda kata bende mor to kapok awacho mor na kawuono ni an mane Joyce. Amba chiu maber. Mana Nairobi ka. Achiu mana Nairobi ka. Bingeni wan kata obed ni en chieng' no mar yueyo. Wan kaka jofambo ne en chieng' no mar holiday to ne en holiday manyaka wakel ne jopiny. Gigo manotimore ka neno ka ne waduso weche manyien e yo makare. Mamoko bende joneno magwa biro neno kinyi makawuono. Kamano nyako Ramogi juang mano e odiochieng' makawuono makoro dachako ni ayanga chenro ni mar Piny. Ka mokwongo wang' wakelo weche manyien okinyi makawuono kae to wadonje nonro mag Gaset mabende yudo achiel kachiel mana e studio marwa kae. Kapok onajechwako mokwongo gi mar 2 ka odiochieng' makawuono be en chieng' tich ang'wen ibiro konwa gi Sharon Ongao ni en ang'o moikonwa e pogore. Kapod okonwa ni wariti amwarita to momora Sharon kachiel kod Joyce bang' ka nosebedo kod twak ageno ni jogi nowinjo twakwa ka mara duolno mochung'ne rango weche go mag mibadhi EACC gi dhano kaka onego bed bedo gi bedruok jotelo makare ka donjo. Nitiere listi makoro ogolo oko mag jotelo mane wuok ne laro kombe opogore madirom wach ni jewo 200 manyaka sani nitie thuolo mar geng'o negi mondo gichung' kendo ka irango mane wach mo mipeke Gaset mar Daily Nation Gaset mar The Standard konwa ni mane manitiere mana e chenro no mara nono mag Gaset okang' makama inyalo timo okang' mane nikech ana jotelo madito ka watire ka gi Anne Waiguru watire ka gi Mike Sonko Evans Kidero Mwangi Wairia Alfred Mutua Didimas Baraza nitiere Gladys Bosholei Mawasin Gisho wan gi Lelia Nomolo makine moro ne nja goro mongiro re migao no mara weche go mag rowere e pinywa mar Kenya kachiel kod Oscar Sudi mabende ne omako wachne kane pok wachopo nyasi mar Madaraka koro akane wach makama yudo nade ng'eni mae makikelowa
twak wa maduong' kawuono. Wach ma kamano korka kora neno ni en okang' maber mabende duol makedo kod mibadhi pacho ka okaw nikech ok owinjore ka jotelogo maponono noseyud kata chind mibadhi mieno ka kendi chak imiyo gi thuolo machielo mar dhi ofis ponono ginyalo mana medo dhi nyime kod weche mag mibadhi ma yande gitimo gino maponono nyalo miyo jopiny ok yud dongruok e yo makare omiyo okang' mabende EACC kawo mar mondo mi otama jotelo mago ma oheo 200 mar mondo mi kik gilar kombe mopogore opogore mag siasa aneno okang' maber kata duol matayo weche magiere pacho ka onego bed ni riwore lwedo kod EACC mar mondo mi gidin rode duto ne jo mibadhi kik lar kom moro amora mar siasa pacho ka ting'e mana ka EACC osewuok oko ka bende wacho ni gigolo kokgi take ni duol mar IBC keto gi okang' machalo nade nikech ing'e ni sani kata mana jaod bura ma Sirisia bende gisani koro nosepuodhi ma bende odok mana laro kom mano mar od bura mar Sirisia mano John Waluke to okang' ma kamano bende ing'e ni judiciary kata mana kotelnegi gi Chief Justice Martha Koome gimbe neno ka ochuga put mar jong'ad bura adek mar mondo mi owinj buche ma kamano koro akia ni okang' ma kamano ing'e ni koro IBC mano duol mochung' weche mag yiero ema koro wenge duto te nitiere kuom ponono ni gibiro puodho jochung' ma kama kata oyo tiwacho ni giwo kata kaka notiega gi Solomon Atela ma en apisa duolno mar EACC gima nowacho kanyo en ni ka IBC opuodho to EACC biro gi bura ni otere doho jopiny nyalo chako wacho ni ma en siasa en ang'o matimore nyakora Ramogi jwang' twak ma kamano wadhi yudo kendo wadhi bedo kod jolony e studio mar okinyi ma kawuono mane chenro mar mbaka oromo kanyo kama wadhi yudo wechego e yo makare kilo kanyo kod Joyce Oduor kaeto mbaka mokwongo madhi bedo chenro mar Piny kawuono saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi wadhi rango ni wechego mibiro pargo Uhuru Kenyatta en obiro paro loch mare nobedo manade jogo mane tiere ten migepe mopogore opogore biro paro Uhuru Kenyatta ni en jatelo machalo nade ikete mana kae kochako sani yoronwa ote ikonowa ni in ibiro paro Uhuru Kenyatta gi gima chalo nade to pachi kotenore koda jochung' kata jotelo mopogore opogore makoro idhi chung' mondo kik dhi lar kombe kaluwore kod chino mar mibadhi pachi en mane kotenore kod mane en okang' makare ote yoronwa sani ote machuok 3:6 ka Facebook marwa en kanyo @Ramogi TV live kanyo wantiere kanyo achiel kachiel nyakora Ramogi jwang' e kinde ma yoronwa ote mari bendi nyalo oronwa apenjo mora mora minyalo bedo godo e yorowa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka SMS line marwa ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. nyakora Ramogi jwang' parno diche ma kawuono kiny chieng' tich ang'wen wabiro bedo gi chenro mar pok opogore chakre saa 2 mar okinyi kete mana e TV mar Ramogi mar mondo mi ne kit pok ma bende adhi kelo ni okinyi ma kawuono kokamano abe tudri kode mbui maga Facebook Instagram Twitter TikTok gi mamoko wayudre kanyo yudi kanyo Sharon Ong'ao tudri koda @Cleophas Loch Facebook Twitter kachiel koda Instagram me kwa duto kochako sani nyaka kinde ma watieko chenro okinyi ma kawuono machiegni nyinga Cleophas Loch mana kaka nasewa to kikano kendo machiegni nikech ma en Rupi we wakungwa yude thuond weche Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notelo ne oganda jo Kenya e nyasi mar madaraka manobagi alap ma Uhuru Gardens. Nyasi no mar 59 ne en mano mogik ma Uhuru Kenyatta kaka jatend Kenya. Kaka Lide Okeyo lero, Uhuru otiyo kod nyasi no e puoyo telo mare. Sa 5 okinyi Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nomone lap ma Uhuru Gardens e county ma Nairobi matelo ne oganda jo Kenya nyasi mar madaraka.
Jatend piny notiyo kod thuolono mar simo taya e wi weche moko mosebedo kawachore ni onge dongruok malong'o mosebedo e tielo mare mar ariyo mar telo ahinya to nyaka ne gimosre gi jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. We have tripled the wealth of our nation from a GDP of 4.5 trillion in 2013 to close to 13 trillion today. Kaka achiel kuom yore mag nyayo dongruok e pacho ka, jatend piny Kenya nolero ni apeyni madongo moseloso e pacho ka osenyayo gero uchumi ma thurka kendo ma oseketo Kenya ong'ala manyime e pinje mag Afrika man gi lony mar dongruok manyasani. Have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Years later, what started off being called the Lunatic Express by cynics converted a swamp called Nairobi into a mega city that is today one of the top 5 cities on the African continent. We have transformed our country 1 kilometer at a time. Nokawo thuolo mar poyo kenge ma osegoyo mar siro tend joma mine ka ochiwo ranyisi mar mine manie tend migepe to kod bede migepe mamoko koriwo koda kamago mar doho. One thing that I am truly proud of is how we have built women leadership and expanded their fields of participation in governance. I have had the pleasure of working with 11 women in my cabinet. We have our 3 arms of government, one of which is now headed by a woman. If it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman. Ewi dongruok mar tend gwenge, Uhuru nopoyo kang ma osegwe dongruok mar counties mapacho ka e bwo telo mare, bende okone jopiny ni kik yier jotelo ma jomibadhi. In just 9 years, we have moved from being the 12th largest economy on the African continent to the 6th largest economy, and we are still growing. We owe it to ourselves and we owe it to our country. Bang' nyiso nyadhi mar gimotenre kod arita kwe ma pacho ka, Uhuru nopoyo apisas mag arita kwe kuom keto chunygi rito jo Kenya e tunge duto. I therefore made security a top priority because I know that without a secure environment, no life can flourish and no enterprise can thrive. You have kept us free. You have preserved our way of life and allowed us to enjoy the present as well as protect tomorrow, and we thank you for that service. E kinde ma josiasa moko singo wito kucha kisomo manyasani mar CBC, jatend piny Kenya noramo momuoye piny ni kisomo ni ema nigi nyalo mar sudo piny Kenya mbele kendo nyayo talanta mag jopuonjre. We had to return to the foundational philosophy of education, and that is, citizens never fail. It is systems that fail them. Every Kenyan child has a chance to make it. Nyasi mare mogik mar madaraka kaka jatend piny Kenya mapacho ka. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro bende tiyo kod thuolo ni mar keto ayanga gigo mosetimo kaka jatend piny Kenya ka bende okwayo gana jo Kenya mondo mi oyier jotelo ma joratiro mabiro dhi mbele gi agenda go mar gero piny Kenya kodong' mana dweche 2 kendo piny Kenya dhi yiero ma dwe mar 8. Lydia Okeyo, Uhuru Gardens, Nairobi. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noromo gi jotend migepe mag piny owacho akapoko ochopo e nyasi mar higni 59 mar madaraka e alap ma Uhuru Gardens. Kenyatta omedo puoyo jotend migepe kuom tich maber magisetimo. E romono jalup jatenda piny William Ruto ne okochopo. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i bende ne okawo thuolo mar goyo ne jatend piny erokamano kuom miye thuolo mar tiyo e piny owacho mare. Matiang'i ne omedo wacho ni e bwo tend Uhuru Kenyatta piny Kenya osegoyo okenge madongo e kedo kod maundu. Jotend migepe mamoko bende opuoye. We have worked well together. It's been both a pleasure and an honor to have you with us. And I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya. I thank the Lord for the opportunity to serve my country, and I thank His Excellency the President for the
trust he bestowed and the opportunity he gave me to serve as his minister. The last 10 years have been very exciting, working in the public service and serving the country. Very challenging, and we come to the end of this term much more knowledgeable of the country, and we understand our nation better than we did when we came in, by dint of the fact that we have been interacting with our people on a day-to-day basis and looking at things that affect the lives of our people. The president has overperformed and overkept the promise. It was not just a matter of keeping the promise and sticking to the manifesto and the promises he made to the country. He has exerted himself and galvanized his administration to provide services to the people of Kenya, and he has moved our country to a totally new level. Nyasi mara prabicha gochiko mar madaraka ne oywayo oganda jo Kenya nyaka jotelo mabende ne ochiwo pachgi e witelo mar Uhuru Kenyatta. Kata obedo ni puoch omiye, nitie jogo ma ok omor gi moko kuom mosetimore e bwo tend Uhuru Kenyatta. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta chopo e nyasi mar prabich kod ochiko. Nyasi mare mogik mawenge rango kod leo. Kenya wenzangu tusikubali kurudi pale. Jopiny molo kinyi ka gin kod geno kendo giikore mar chiko itgi ni to bende twak mare nyalo mulo dwachgi. Gimoywago sana en uchumi marwa. Emodwa ni mondo wuonwa oduoknwa uchumi chien, gik moko mondo bechgi obed maber, wamor. Uhuru kelo kwe e Kenya. Namba 1 en ng'ama ohero kwe, ng'ama iye ok wang', ng'ama ok ochayo ji. Uhuru loso barabara. FDR donjo Kisumu e yo mayom mapok ne waneno. Sani kidonjo Kisumu e tendo Uhuru e bwo kaunti manokelni. Adieri kaka wan joluo wayudo devolution e bwo tendo Uhuru. Josiasa mag kweth mopogore puoyo Uhuru Kenyatta ka moko bende neno kama ne fuoko neno e kinde loch mare. We can always remember the roads, the expressways, tarmac, which is also in Kachaliba today, you know, now, and electricity. Those things are very important. President Uhuru Kenyatta is going to leave to our country, and we are grateful for that. Tumeona maendeleo mazuri, na mimi ningeomba wakati huu ambapo tumebakisha kama miezi miwili tu ambapo tutaingia kwenye uchaguzi, niombe wa Kenya mchague watu kulingana na ile kazi wamewafanyia na pia mienendo yao. E twak mare hie, Uhuru lose wi weche mopogore to jopiny to kawo twak makamanade. Kumawinjo komulo maber en tend mine, manyako wacho ni mama moro muneno kani matene no sepiedhe no wani mine gin joma kare kata mon modwa yiero e yiero mabiro maduongni. Gin mon marotiro mabiro tiyo, kamoloyo te corruption no. Kena neno koketo piny mopieyo. Lakini kuna mahali pengine president wetu sisi kama wananchi ametufaili. Sababu yeye kama kiongozi wetu akija tuambie corruption imekuwa mingi na amekuwa kwa kiti kwa miaka 9, yeye angekuwa amechukua jukumu la kuweza kuwipu wale watu ambao wanasema ni wamefanya ufisadi. Jatelo kawuono weyo maber omorowa. Weche momiyo wagin weche magadier kaka gisebedo ka gitiyo. We kaka jo siasa moko wuoyo e wigi marach. Otiyo to nere ni tich motiyo nere, otiyo maber. Kata kamano, gipako jatend piny Kenya ka gitielo ni kwe makende makoro gidwaro kuom jatelo mano mabiro tayo piny Kenya tok yiero. Peace plus elections is equals to development of our country. Sama waonge gi peace, why don't you kwanyal develop as a country? And rachira hinya kajito during elections nikech politicians okoherre. Lakini sani jo Kenya inyore sana, mano gimoko en rais ongeni owuok lakini ndara to gimoro mama endeleo to tima ber lakini uchumi to weko inyo kabisa. The best thing is the legacy that he needs to leave is a peaceful transition, peaceful election. I think that would be the best, so that we can honor these heroes who fought for our independence. Jo Kenya yudo thuolo mar chiwo pachgi wi jatend piny Uhuru Kenyatta, moko pake kuom ber kod rach mosetimo, kata kamano thuolo mare koro rum apisi, kendo gikowe giro kamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi.
Erokamano ahinya jafwambo marwa Walter Nyambaga. Kawadhi nyime en ni siasa bende okodong' chien e nyasi mar Madaraka mane obagi e alap ma Uhuru Gardens. Chris Owino miyo waler mar kaka siasa ne oneno e nyasi no e kinde ma ikruok bende dhi nyime ne yiero maduong'. Uhuru Gardens, jopiny oyuoro karombgi, joma tindo kod joma dongo, joma chuo kod joma mine e nyasi mar Madaraka mogik mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Jotelo mag siasa mapacho kae bende ok odong' chien. Bango linalosema God bless Kenya. Nyasi mawang'ni ne obedo kod pogruok moko ka ipimo kod higni machien. Ataro kod geno mar jopiny, jalup jatend piny William Ruto ne okomi thuolo mar wako jatend piny Uhuru Kenyatta kaka pile e nyasi makamago. Jata nyasi no ne ogwelo Uhuru mondo miyo chopo chiw mich mar yango tich maber mar moko kuom jo Kenya e thuolo ma Uhuru ne odhi nyime mochwe orwako mana wendo modhial mane en jatend piny Sierra Leone Julius Maada kapok odhi nyime gi chiwo twak mare. And are very excited about you coming to visit us. Karibu sana. Welcome. Motelo ne mano bende, jalup jatend piny William Ruto ne okoyuoro e nyasi machuok mane rik obagie kar jot mar jatend piny kendo mane onywando jotend migepe duto mag piny owacho. And I want to take this opportunity to thank each and every one of you. We have worked well together. It's been both a pleasure and an honor to have you with us. And I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya than from where we have left off. To e gino ma inyalo wacho ni en goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend piny Uhuru Kenyatta ne olieko ni jo Kenya wang' gi thuolo mar yiero jalup jatend piny mamiyo mokwongo e yiero mabiro. Owacho ma ka ibiro paro ni nyaka sani Martha Karua ema miyo ma osewuok oko motegno ka obedo jalup Raila Odinga e ng'welo jatend piny Kenya. Osiep manie kind jatend piny kod jalup ne osebedo kawe thueth nyaka ne Uhuru Kenyatta mosore kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 ka Ruto kod Lange osebedo kasayo mosruok makamano kuom chocho chenro mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. E weche mamoko ma bende pod otudore kod nyasi mar Madaraka de odiochieng' manyoro en ni nyadhi nyisruok kod lony mar bago nyasi ema ne oneno e nyasi mar Madaraka korka jota chenro to nyaka joma ne oyuoro. George Bati leronwa kaka lwasi ne chalo e chokruok ka nyasi Madaraka Day nyaka gikone. Tarik 1 dwe mar 6 2022, jopiny Kenya yweyo pachgi chien. Mar paro odiochieng' mokwongo mane bandera mar Kenya ofwadhore e yamo. Ka loch mar Kenya iketo e lwet jo Kenya kowuok e lwet jo agunda. Madaraka Day. Kar saa 4:52 mar onyango. Ikruok itimo e par loch mar jatend piny State House. Nyamburko oikore mar ko jatend piny Uhuru Kenyatta e nyasi mare mar Madaraka mogik kaka jatend piny. To e alab nyasi Uhuru Gardens, jolweny medo timo rako kaka gidhi rwako jatendgi Uhuru Kenyatta. Mana kodong' dakika 4 to rom saa 5 onyango, Uhuru Kenyatta wuok e par loch mar jatend piny. Kama e wuok mare mogik kaka jatend piny kodhi e nyasi mar Madaraka. Otelne gi apiko madirom 10 mamilo majotit. Pikipikigo oloso ranyisi mar wi asere. Giridore kendo gimako apaya ma Kenyatta Avenue kapok gidolo kona kendo donjo e apaya ma Uhuru Highway. E Uhuru Gardens, kopap ne jatend piny. Jolweny duso kama olos ne jatend piny. E kindeno apisa mag arita pangore. Chong ting'ore ka gwenyore gi tielo. Bunde gidiyo e yuothgi. Tielo nyonore kaluwo much mar ben. Bang' kinde mar dakika 10, jatend piny molo e lap mar nyasi. Mikai mokwongo Margaret Kenyatta lor orwako jora makwar malweso lo. Joraneno mosore gi kapet makwar, ng'ute kod land wang'e ogawo gi thiwni.
nyadhi mar piny Kenya. E kinde ma odhi e kare mar bet, jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e nyamburko moyiedhi koluorore kendo moso jopiny. Jolweny othal ka gidiyo bunde ma dhogi otimo pala e kopgi ma koracham. Bang' tieko moso jopiny, jatend piny lor kendo dhi e kare moyiedhi molosi e ranyisi mar altar. Bang'e to wend piny. Jalweny ma wuon pala seso kapok odiko tiende piny. Okwayo wuon piny thuolo eka Uhuru chako nono kaka jolweny ochung'. Tiendegi gi lwetegi dhi machal gi mar jatend jolweny Robert Kibochi. Uhuru bang'e dhi e kare mar bet. Ma yawo nyadhi machielo, nyadhi mar jolweny. Jolweny chamo nyadhi gi gige lweny manyasani, madongo ma umgi chalo liech, to korgi tek ka koro puk, tiendegi to nyororo. Jolweny nyiso kaka giikore mar kedo gi jowasigu. Ndeke mag Adung'airo bende chamo nyadhi e kor lwasi. Isungo ne jopiny kaka gitiyo. Bang' tieko nyisruok ma kamano, pap ne odong' ne jower ka gijuso gi kondo udo. Jomiji nyiero bende kelo mor. Amidimidi mar nyasi ne ochopo. Jatend piny chako twak gi jopiny. Andika marabora kaka omedo chiwo twak e kaka duonde medo tuo. Chune mondo kwa pi obudgo duonde kapok otieko nyasi. George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya jafwambo marwa George Bati kuom nyisowa picha maber ahinya kaka nyasi mar Madaraka Day notimore odiochieng' manyoro. Kata kamano ka wadhi mbele kod weche manyien en ni higa ka higa jatend piny nyaka chiw mich ne oganda jo Kenya ma osebedo e okang' manyime e sekta mopogore opogore. Odiochieng' manyoro e nyasi mar Madaraka, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ochiwo mich ne jo Kenya mamoko. Cleophas Oluoch miyo waler. E thuolo maringo nyasi mar Madaraka, jatend Kenya okoweyo ma ok ochiwo mich mopogore opogore mar puoyo tich makare ne moko kuom jo Kenya. Jogo ma oyudo mich ma otisi gi nyinge mopogore opogore gin ji ma osenyiso chia kod chir mar tich e sektas mopogore opogore. Mich mane Uhuru ochiwo kapok ochako chiwo twak mare ne oganda jo Kenya ne oriwo koda kamano ma otisi ni Moran of the Order of the Golden Heart mane ochiw ne Paul Nderitu, ma en jakom mar riwruok mar St. John Ambulance, kama osebedo ka otiye kuom higni 44. E higa mar 2003 ne en jakom mar duol mochung' ne weche lo. Nzioka Waita, ma en jalar kom gavana e kaunti ma Machakos, bende ne oyudo michno kaluwore gi tije ma osetiyo apis mar jatend Kenya. Mich mar Elder of the Order of the Burning Spear ne ochiw ne Brigadier Joseph Murashia kuom telo kendo bero gero alap mar Uhuru Gardens kendo ne telo ne gedo mar paw tuke mar Ulinzi e bwo tend Uhuru Kenyatta. Micho nogo bende mane ochopo ne Brigadier Caroline Mwende mane ipuoyo kuom konyo migepe mopogore opogore mag piny owacho timo dongruok. Mich mar Moran of the Order of the Burning Spear odhi ne Professor David Sang ma opuo kuom konyo duoko chien tuo mar malaria e piny Kenya. Laktar Weston Wakasiaka, laktar mar tuo fistula, bende ne oyudo micho nogo mar Moran of the Order of the Burning Spear. Polycarp Onyango, ma en director mochung' ne chwalo chenro makare mag jatend piny, ne oyudo Moran of the Order of the Burning Spear kaka puoch kuom tich maber mar bero chenro mag dho wadh nam chumbi. Mich mar Order of Grand Warrior ma ichiwo ni jogo manie opara manyime mar bero ngima oganda ne ochiw ne Meja Athman Washenga kuom bero chenro mag gero meli e kaunti ma Mombasa kod Kisumu. Jen Duta Mwangi ne oyudo mich kuom konyo e bero chenro mag somo ahinya to kit somo masani mar CBC. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne opuoyo jo Kenya duto mane oyudo mich mopogore opogore ka owacho ni giduto ne gikonye tich kuom thuolo mar higni 10 ka en jatend piny Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch.
E weche mamoko en ni achiel kuom jolony e riembo ndeke magoyo kathirathira e kor yamo ne owito ngimane e masira mar ndege manyopodho kode ka en nyisruok maket kod mano manyocha oriko setimo e pap ma Uhuru Gardens chieng' ngeso. Jariemb ndege no Mark Samson otho e alap ndeke e piny Zimbabwe mana ndalo manok bang' wuok e pachoka. Chieng' ngeso tarik 28 dwe mokalo, jo Kenya nyocha oyudo thuolo mar yuoro e nyasi mar nyisruok mar jolweny e alap ma Uhuru Gardens motelo ne nyasi mag Madaraka. Ndeke jolweny nyocha ogoyo kathirathira e kor yamo kendo nyiso lony ma jolweny nigo. Kata kamano, nyasi no chalo ni nyocha en mana mogik ne jariemba ndek jolweny Mark Samson ma ja Afrika ma milambo. Samson nyo yudo masira kendo mowito ngimane e piny Zimbabwe kotemo nyiso lony mar riembo ndege e nyasi machielo mar nyisruok e piny Zimbabwe. Kalure kod wache mawuok e kweth mare mar Marksmen Aerobatic Team, japinyno mar Afrika ma milambo Mark Samson nowito ngimane e masira mar ndege manyoruombore piny e paw ndeke ma Charles Prince Airport e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Masira makamano nyotimore kanyo ginyiso lony margi maket kod mano manyocha ginyiso e alap ma Uhuru Gardens. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mongirore e migao mar arita kwe Karanja Kibicho okoro lieko ni nonro mane otim kod bad migao mar ofuomb kich NIS yango ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nyalo biro yombo e yiero e round mokwongo gi atamalo 60. Kibicho oloso banka jatend migao mar tudruok Jo Musheru bende nyocha oselieko wach makamano. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Alap ma Uhuru Gardens. Siasa pod ywayo koni gi kocha ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya thuthni mar garo oko Kenya Kwanza motelo ne yiero. Kenya Kwanza to sebedo ka seyo jotend migepe madonjore e siasa. Tinende, jagoro mongirore e migao mar arita kwe Karanja Kibicho ochako ohelo mbaka machielo bang' lieko ni Raila Odinga biro yombo e ombulu mar dwe mar 8 e round mokwongo. Kane loso kod TV mar Citizen, Kibicho osiro nonro ma oyango ni otimgi okwach kich mag NIS manyiso mbi mar Raila. I will give you as it is, and the burden of proof then shifts to you. If the data I've given you think is misleading, then tell me what data you have and from where that says otherwise. And I think you cannot criminalize someone for giving you information you have asked for. If, for example, you ask me today, what is the polling with respect to the institution I work for? Yeah, I will tell you. And if it favors, because you have asked me, I didn't volunteer it. If it favors a person, it doesn't mean that that's the person I necessarily support, but it's what the data is saying. No, there is a difference between noise making and facts. You know, there are people who will make noise, do all sort of Photoshop. Kibicho odok ne jotend migepe ma osebedo ka loso ewi siasa mapachoka. Owacho ni jotend migepe go nigi ratiro mar loso ewi weche madhi nyime e pachoka kendo ok giketh chik. What happens when laws are made in this country? Yeah, a policy is brought about, and that policy must be interpreted into law, must be converted into law, so that it is lifelong. And the policy makers are these cabinet secretaries. Omedo seo kweth jo siasa maseyo apisas mag piny owacho ni timo campaign ne Azimio la Umoja One Kenya. Owacho ni kata duond bura mar UDA nyalo mana gwelogi mondo giyuor e romo mag siasa. We are called upon to give civic education to all Kenyans, regardless of their political divide. And I know we are talking about the invitations we get probably from the Azimio group. Even if you took a whole day or even you thought it will not be in the ballot. I give the challenge today. Tomorrow morning, Kenya Kwanza invites me, and they are watching. They are watching. I am challenging to go and talk about ethics, talk about integrity, and to talk about how Kenyans shall
will be required. You will attend? I will attend. So Kibicho oloso banka jatend migao mar tudruok Jo Musheru nyocha oloso kawacho ni nonro oseyango ni Raila Odinga dhi yombo e tielo mokwongo mar ombulu. Kweth mar Kenya Kwanza nyocha rik osegolo duondgi kadwaro ni jatend migao mar tudruok Jo Musheru owuog oko e apis wira ne donjruok e weche mag siasa. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya jafwambo marwa Sharon Ongao. Nyaka Ramogi Juangi kanyo e mwachopo godo e giko mar weche manyien mabende ne waiko ni Ramogi TV okinyi makawuono. Kata kamano aneno ka moko kuom osechako tudri kodwa e Facebook kacha. Sam Jacom wacho ni oneno wa makare ka entiere Kayole. Oko wacho ni oparo Uhuru Kenyatta kod wach kelo kwe kendo bedo ng'atno matiyo kod pache owuona. Jotelo man kod chilo to okonego owene gi thuolo to nego bed ni ng'iyo nyaka MCAs kik ging'i mana malo kono kende. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Jared Oti wacho mar Ramula Kabondo wacho noneno wa ka entiere Lokichogio ko wacho ni Lokichogio oru maber. Mzee Omanga wacho noneno wa maber ka bende entiere kodwa. Brian Ochieng Minzonia Winnie Mboya bende neno kaneno wa kanyo wacho ni mit toleria wa dholuo liu. Prince Guya wacho ni George Bati mora mateka dholuo liu. Ameri Fundi Tosha utawala kaka pile wacho noneno wa eyo makare kendo neno weche manyien maber. MCA Olango Junior wacho ni mano jafwambo molonya. George Bati tiji ler ifuono tiend weche kaka gitimore maler ahinya. Jonathan Mark Ngwena bende wacho noneno wa ka entiere Kisumu. Nyaka Ramogi Juanga imedo mana oronwa ote mari e kinde mabende wadhi mbele kod chenro mag okinyi makawuono. Ote mabende wabiro kawo thuolo makende mar somo ka wadhi mbele kod chenro marwa mar piny. Kata kamano gie thuolo ni yienwa mar mondo mi wakaw yoyo matin tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ongao biro duogo kod nonro mar Gaset. Kik idhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic mana e goma wake. Pile pile kik bai kata matin. Iga bich ka iga bich, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mi mibadhi no ka wasekedo godo
to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Nyakora Mugajuang kamoro moro mintiere ken chien tarik 2 dwe mar auchiel higa mar 2022. Arwaki e nonro mar Gaset okinyi makawuono. Mana kaka pile, wanono gazede 2 mano Daily Nation kanyakla gi The Standard. Okinyi makawuono kan kenda ka antiere gi David Bondo, jafwambo marwa e nyakalondo mar Ramogi. Bondo machiegni. Erokamano ahinya kendo amor mar bedo kodi okinyi masani. Ing'eni meno okang' mokwongo mabende koro ibiro TV mar Ramogi kata ang'eni isebedo kibiro en mana ni kora yame mok nenie. David Bondo nik machuok inyalo mana nyisowa ni jakanye. David Bondo en wuod Aochumuga, mano Game West Ward, Rangwe Sub County, e county ma Homa Bay. Manija Homa Bay. Manaja Homa Bay County. Machiegni yange nonro mar Gaset. Erokamano ahinya. Kok manya kora Mugajuang mana kaka pile, wan gi gazede The Standard mana kaka nasenyisi gi Daily Nation, kama bende Bondo thund wach ma bende gazede 2 gi aneno koketo. En kotenre gi wach mar Uhuru Kenyatta duchi manyore nyasi mar madaraka mar 59 nwaneno kanyo kanu nyiso jopiny moko kuom gik ma bende osetimo. E kind gazet mar The Standard gi Daily Nation duchi makawuono kaluwore gi thuond wach mar kata mana tipo mopogore opogore ma bende gichiwo. Ineno kamane ma bende nyalo usore kata mana minyalo nyiew manyalo lumbo wang'i. Gigi dodhi machal. Tanyalo chako gi oboke mar Standard ka luwore kod gima jatend piny Kenya wacho. Kowacho ni gik ma setimo. Koro kanyo ero abiro ng'iyo ni to jatelo ka nodonjo no osingo no dhi timo ne jo Kenya ngo. To nyaka sane ma koro sane koro wuok mar wuok e loch. Ang'o gine manotimo, ere mano okotimo. Magi gima nyalo miya chako gi kanyo. Kasta chaka ng'iyo bathe kanyo ero nikech kinde magiero be koro kayo machiegni. Ikwano na ndalo nodong 68. Koro mano baburo chaka ng'iyo ni to IEBC oika ng'oto ang'o gini pek mage mantiere kendo sani. Anta pane dadhi gi Daily Nation ing'e gimomiyo nikech kapogore kata mna gi gik ma bende Uhuru osetimo. Aneno ka Daily Nation bende oketo tipo mag moko kuom jotelo ma bende gisani iseyo gi kata osedonjne gi weche mag mibadhi. Duol mochung' ne mibadhi pacho kaindi mano EACC Ethics and Anti-Corruption Commission bende sani koro golo moko kuom tipo. Ang'ene gisani gidwaro ni jotelo moheo 200 ochungi mar dhi laro kombe mopogore opogore. Kokamano bonyo Bondo my Gaset ma bende daher mar mondo mi wachakgo mar The Daily Nation. Kokamano Daily Nation kanyo piny kanyo mana kaka nisewache Gaset machielo en kaluwore gi moko kuom chenro ma bende Uhuru Kenyatta koro wacho ni opakre godo ni osebedo ka otimo. Inyalo bana lero ni nyakwara Mugajuang piny kanyo. Wuon piny no wacho ni kopimo tam mare mokwongo kaka jatend piny Kenya kanotiyo to kopimo kod tam mare mar ariyo oneno ni tam mare mar ariyo osetiyo maber kata notiyo maber molo tam mare mokwongo mar higni 5. Ko wacho ni higni 5 mokwongo ndara manoger kilometers mane giloso tin kipimo gi kilometers mag ndara ma giloso momuon lam e tam mar ariyo. To wacho ni ma odhi obedo nikech bedo ni piny Kenya nokwe to kendo piny Kenya ne onge kod tungni moko maka gi kacha. To bendo chako wacho ni ma notimo nikech mosruok manobedo e kinde kod jatend ODM Raila Odinga. Mana achiel kuom gima wacho kanyo. Bende kichako ing'iyo weche mag tudo teko mar stima madhi e kor gwenge. Ing'eni ng'eny ji thoro yudo ga stima ka nitiere mane bombe. To wang' ne wacho ni ne gitemo tudo stima mang'eny ahinya ka dhi e kor gwenge mopogore opogore. Aneno kwacho ni nyadi 40 koloyo kata mnayo okang' mokwongo. Kotemo pinjo Kenya to gi pinje mamoko mag Afrika bende.
Kata kama weche mag uchumi kanyo bende kaluwore gi Tenduru Kenyatta wacho ni chakre higa mar 2013 uchumi ma pacho kendo osebedo ka medre. GDP e higa mar 2013 na en mar siling trilion 4.5 gisani ochiegni chopo trilion 13 ma bende koro wacho ni uchumi mar piny Kenya osebedo ka timo maber rang'iny mar namba 6 e pinje mag Afrika. Mano temo nyiso ni Kenya bedo middle income economy. Mano pinje ma yuto gi berber. Manyiso ni yo monyalo bedo kwa godo kwa kuom pinje matek biro bedo kadok piny. Manyiso ni piny Kenya en piny ma sani koro nyalo chung kende owuon. Bende kanyo weche mag thieth bendo chiwo kanyo ka bendo wacho ni gisebedo ka gigero ute mag thieth, medruok mag ute thieth osebedo ka neno ka bendo wacho ni gisani kata mana insurance jok makao cards mag insurance bendo semedre cards mag okumba mag thieth. Kodonje ito boke mar 2 gi 3 nyakora Mugajuang gin mana moko kuom tipo mar nyasi ma bende no dhelo dochieng ma nyoro mano nyasi mar 59 mar Madaraka. Ndisruok to kod nyiso sunga mar piny Kenya mosebedo godo kuom kinde mokalo. To bende tipo moro kanyo be yango jago mane dwa chopo kama jodito mag piny Kenya to kod wend gi nyonitie. Obila no make kanyo mafwanda. Aneno ko make itinga malo. Kata muna ko pogre kata mna gimano bende bondo nyaka bende wangeni nyasi mar Madaraka dochieng manyoro ko pogre gi buore Nairobi ka tipo mamoko bende kwaneno ka luore gi nyasi mabende notime kor gwenge mopogore pachoka kata bende ni nyasi makamano ni dhialo mano Uhuru Gardens kata mana e kor gwenge bende nyasi makamano na dhi nyime. Ne nitiere nyasi miluongo national mane timo ma Nairobi kaso nitiere mane timo e counties to nitiere moko ma bende ne timo e sub counties kuma dio miluongo cho ni dio tindi luongo ni DCC to gi assistant county commissioner joma moko go bende ne timo magi e kor gwenge kucho ne jo piny mane ok nyal chopo Nairobi kata ne ok nyal chopo kuma governors ne nitiere mondo mi gin bende ne ginyis jo piny ote ma jatend piny ne nitiere godo. Konya kora Mugajuang kinyiew Gaset mano Daily Nation ibiro neno moko kuom tipo kanyo. Wacho pito boke mar 4 kama bende odiochieng manyoro kata bende ni ne en odiochieng dhialo nyasi mar Madaraka de piny Kenya bende ne thuolo makare ma bende koro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notiyo godo mar loso kata mana nyiso jo piny moko kuom okenge kata mana chenro ma bende osebedo kotimo e kind thuolo mar higni 10. Makanyo ero kaka no ayango ito boke mokwongo ne owacho wach mar ndara mana lieko cha. Owacho ni kanyo ero giseloso ndara kilometers maromo 8,000 kopimo kod kinde mokwongo mar tam mare mane giloso ndara kilometers 3,000 manyiso ni ogoye nyadiriyo mochako medo. Ero kama na inya moko kuom gi bende nwaselero ni kanyo wacho ni weche mag thieth weche mag somo na neno kapakore ahinya kaluwore gi somb CBC ka bende wagene piny Kenya sani wuok e somo mong'ere kaka 844 ka gidhi mano mar CBC. Wach moro ma bende nomako dho oganda mathoth e mbui odiochieng manyoro naneno ka jomoko keko e ito boke mar 6 nyakora Mugajuang. Odiochieng manyoro mana kaka pile ojagen ni jalup jatend piny Kenya wuok kacha en mochung to rwako jatend piny Kenya. Odiochieng manyoro Ruto nokonenore kamoro amora bende nokoloso kata bende ni nochopo nyasi makamano. Gini kuongo chakore gi romo mar log tich mar jatend piny Kenya kama jatend piny Kenya wuon Uhuru Kenyatta ne obedo kod romo gi jotend migepe mage. E nyasi no mokwongo Ruto ma jalup Uhuru ne okoluongi kata ne okogwel to bende ne okochopo. Ma nochune mondo mi nowuog mapiyo e kare mar dak kodhi Uhuru Gardens. Kochopo kucho norwako jatend pinje maoko manochopo kanyo ero moting'o jatend piny Sierra Leone to kod min ode. Kaeto kata mana gavana ma Nairobi bende yudo ni e protocol mar loso cha ne okomi thuolo. Manyiso ni gavana ma Nairobi emano nego beni luongo jalup jatend piny Kenya. Kae no se onge to Uhuru kane ose dhie nyasi kaka no jolweny nyiso sunga margi gik maginyasebedo ka gitimo to kawo mana program gi kanyo kasto odhi kode motieko ma temo nyiso ni wuodh siasa e kinde kod jalupne sani koro ne dhi karumo kata mno odiochieng manyoro bang' kana gisewuok e nyasi makamano naneno ka kweth mar Kenya Kwanza notero campaigns mag Kikuyu kama bende nagisiemo jatend piny Kenya ka giwacho ni mano no ok en tim makare.
Iwacho ni bedo kanyo ma ipangi doge. Ipangi. Ito boke mar abiriyo en kaluwore gi somb CBC ma bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende wacho kata mana puoyo ni oseloso godo okenge mag somo. Gisani wang'e ni system ma bende kata mana an gi inen watimo mar 844. Gisani koro loke en odhi bedo miluongo ni 2663. Yes. Mano ng'ato kawo higni 2 e pre-primary. Okawo higni 6 e skunde mag primary. 6 moro e skunde mag secondary, 3 mbalariany. Chendo ni eri jatend piny Kenya nopuoyo kowacho ni ma en achiel kuom gigo ko maber monyalo wacho no we godo piny Kenya. Nikech owacho ni ma en chendo ma ka ng'ato nitiere kod were mano talent e timo gimoro tichak konye koa gi piny kodhi godo mbele mopogore kod chendo mosebedo katiyo e kinde mokalo chien masani koro ni dhi karumo ma inyalo yudo ni ipuonji for example chemistry kuom ranyisi inyalo puonji weche mag somo weche mag thieth to chieng' moro kitieko to karibu bedo jafwambo. Mano koro neno ka gima koro neno ni system ma kama ber kopogre gi 844. Adier makende gima ber nyaka bed gi pekne kata gi rachne to CBCC gi pacha aneni beto ber maloyo 844 nikech macha en manywanda odotenga to ma eri neno ka ichak ikichon ne ngimani makiny. Ero kama na nyako Ramogi Jwang par ni nyithindo kata mana jopuonjre ma bende biro chako gi CBC. Gibiro chako gi CBC mago jopuonjre ma bende tieko skunde mag primary e giko mar dwe mar 11 mar higani. Makoro nyiso ni chakre dwe mokwongo higa mar 2023 ema bende gibiro donjo e junior secondary. To mana gi piny kanyo bende jatend piny Kenya no wacho wach mar kedo kod weche mag mibadhi ka onyiso ne jatelo mabiro dhi kawo kare to kod jalupne to kod piny owacho manyien mabiro kawo ma notayo ni nyaka koro giwuogo ko motegno mar goruok gi weche mag mibadhi e piny owacho to kod oko mar piny owacho. Kech owacho ni mibadhi en gima nitiere e sirkal moko nyal tamore kendo onyiso jok madhi kawo kare ni ma en gima nyaka koro gwerugo. Be kare mna ko pogre madhi piny kanyo bende neno moko kuom oganda ma pacho kae maro mapar ma bende odiochieng' manyoro nochiwne gi mich. Cleophas bende nosenyiso nyako Ramogi Jwang moko kuom oganda ma bende nochiwne gi mich. Tipo maneno ka gichiwo kanyo ne en mar Nzioka Waita jal ma bende ne en chief of staff mar kar tend piny Kenya kar jot mar tend piny Kenya. Wantiere kod Polika Potieno wudlu ma benyo yudo mich kendo yange kaka achiel kuom tund lumo osebedo katiyo maber ahinya. Kopogre gi manya kwa Ramogi Jwang mana kwa dhi mapiyo piyo ito boke mar 12 bende neno ka moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza bende gisani koro seyo Karanja Kibicho mano jagoro mongirore e migawo mar arita kwe. Ing'eni kinde mose kalo kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka seyo kata mana Karanja Kibicho kende wantiere gi Jo Musheru wantiere gi jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe Matiang'i ma bende gisebedo ka giwacho ni gisebedo ka gitimo campaigns ne kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya. Giwacho ni chal ka gima gikawo chung' margi e weche mag siasa ma gima ok onego bed ni gitimo. To gin bende giwacho ni chik mar Kenya oyienegi mar timo kama nikech kapok gimako lemo ma gintiere go mokwongo gin jo Kenya to kendo gin jogo ombulu manyiso ni gin bende gitemo nyiso joma kwedo wach makamano ni gin bende gin kod ratiro margi ma macha ok nyal geng'negi. Piny kanyo bende wach mora jatend riwruok mar Wiper Kalonzo Musyoka bende neno kanyo ka koro liko ni dibed ni odwaro duogo e kweth mar Azimio. Kalonzo mana kaka nyocha weche moko osebedo ka wachore mokwongo oganda ma entiere gode duond buch siasa mar Wiper nyogo kura mowacho ni kuom chiegni ji 50 owacho ni nyaka dog mana e Azimio wan Kenya. Moko kuom jotelo ma bendo chung' e ukambani kocha owacho ni Kalonzo miyo gi tich matek nye giseloso banners giseloso campaign paraphernalia gige timo campaign koro sani ne dhi chuno gi ni ne gidhi golo gika giwito to giloso mar Kalonzo koro koro ma giwacho ni nyaka koro dog mana e Azimio te Azimio ku beno chako odir ne bando ni koro kupogore kod wach mar bedo chief cabinet secretary achiel kuom jotelo madongo moloyo jotend migepe mamoko kendo ibiro dok mede moko kuom tend migepe mano kamoting'o migawo mar pinje maoko mar weche mag pinje maoko mondo mi koro obed ni en gi kwe obed ka otiyo e Azimio ka.
Wan warito neno nyaka Ramogi Ajwang' ka bende odiochieng' makiny igeno ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka biro lando ayanga chung' mare. Koro odiochieng' makiny bende wang'eyo kapo nolando kata ooyo TV mar Ramogi wan ka mar kelo ni wach makama achiel kachiel. Par ni Kalonzo Musyoka bende osekamna chiwo gombo mare mar laro kombe ten piny Kenya. Onego bed no bro dhi tero obokene ka ABC mokwongo obro kwong'eyo nto bro tero obokene koso dhi kwongo golo lendo chaka sukucho koro koter ngeni ka okotero lendo koro arito winjo ka okotero ka ogolo lendo kapok oter mano wach no rumo to bende onyalo koso dhi kucho kasto warito lendo ne bende ito boke mar 13 mana kwa dhi mapiyo piyo kapok wadonje Gaset ma The Standard bende duol mochung' ne weche mag yiero IBC bende gichano timo nonro makare mag jolut ombulu madirom milion 1 ma bende osebedo ka wuok e polling station machielo gisebedo ka giwilo polling stations maggi. IBC no wacho ni gidhi timo mano ero kolore ni nitiere jok moko ma samoro nonro magi ne ok okawe yo malong'o kasto chochni moko ma kagi kacha no bede to bende giwacho ni gidhi timo ma mondo mi giyang ni to jok mane oro kwayo ni mondo mi gidar e wach mar wuok ka ok ogo kura e polling station kama no goche kodhi e polling station kuma chielo otimo mane yoro ledhi koso timo mano nikech tich odare kuma nyo goche motelo koso oloko kar dak koro chuno mana ni kuma dhie manyien cha ema nyako dhi ogo e kura. To bende wach moro bende aneno piny kanyo wach ma bende tipo ma bende nanyisi nyaka Ramogi Ajwang' kaluwore gi duol mar EACC duol mochung' ne weche mag mibadhi e pacho kaendi moko kuom oganda ma bende koro gidwaro mar mondo mi kik yienegi mar mondo mi gidhi chung' e kombe mopogore opogore. Mana piny kanyo kineno bondo ineno kwan ma bende gisechiwo gin kwan moheo 200 ma bende gidwaro mar mondo mi kik chung' e kom moro amora kaluwore gi weche mag mibadhi ma bende osebed ka idonjo negi godo. Kaeri nitiere kwan jotelo mathoth ahinya moket nyingi kae ma idwaro mondo mi tam kata ketnegi ageng'a kik gibed ne gibiro gichung' e sachiero maduong' mabiro. Maeri en gino ero ma samoro inyal neni dhi keto siasa. Ang'o momiyo gino biro mana sani dak ne tim chon mondo mi ne tam jogi kapok wach mar campaigns no chakore. Koro ma en weche ma wabro neno kaka gimedo dhi. Wan warito mana neno par ni bende judiciary kata mana doho ma pacho kaendi kokalo ir Chief Justice bende naneno kopuodho jong'ad bura adek ma bende biro bedo ka winjo buche ma kamago. Adani watiyo gi machinglo mantiere ito boke mar 16. Nitiere jal moro kanyo mochung' kanyo aneno ka osomo to tipo moro ma bende aneno kanyo nitiere moko ma bende obedo bathe kanyo nitiere Madaraka speech wito to kanya neno kondik CV Jubilee second term. Dibed ni odiochieng' manyoro nitie ng'at mana somo CV mare kaka osebedo kotiyo. Adier makende kaeri e picha ni mar katun makane otemo mano jatend piny Kenya otemo goro otemo nyiso ji kaka osebedo ka otiyo to e bathe kache ni jalupne nitie bende mano kaka katuni temo gore jalupne nitie to ng'eyo nyise ni gik miwacho nago mano chalo gik manono to bathe koma chielo cha bende no ka Raila mano tipo madichal ka Raila lakini ok wacho ni en Raila en tipo machalo kamano to bende CV neno kaka otesno yani obane gidhi ka gima manyiso ni en gi CV mararieya ito boke ma 24 bende jaod bura mabondo mano migosi Gideon Ochanda nokochopo mar tero otese mage mar mondo mi puodhe gi duol mar IBC. Mae wach ma bende aneno kanyo ka bende nanego bed ni ochopo kanyo to ne ok ochopo. Onego bed ni ochopo mbele IBC mabondo chieng' wuok tich to ne ok ochopo. Koro penjo mathoth medo bedo ka nikech ibiro paro ni aput mano ket mondo mi oyal kes mabondo e kind jaod buranieri to kod jal mano piem goda ndiwo mwae wach ne chendo mano gol oda kata chik mondo mi nuo welo no e yor ombulu ma ji ema dhigo e kura e seche 72 to mano ne ok otimore. Mano ne obed ni timore tarik 28 dwe mar 5 to nosekalo ma ok otim. Koro penjo mabedo maka ni to bondo ODM dhi bedo kod jachung' koso gidhi koso bedo kod jachung'.
To ng'ane ka kinde bende ringo. Kinde bende ringo matek. Ema koro watemo rito ka mondo wang'e ni to dhi timore koso ok dhi timore. To ponono ni ok otimore. Ni Odiongo bedo ni gionge kod jachung'. Manyiso ni ponono ka jakom Raila Odinga dhi bedo jatend piny Kenya. To samoro dhi bedo gi jaod bura mok ja ODM. Mokwongo madhi rite. Mano wach matek. Wan pod warito neno ponono ni Gideon Ochanda ni bro chopo. Kosa andiwo mwai ni mabro chopo kata oyo. Koso kes gi bro tim nade. Koso kes ni bro tim nade. Bende bondo ang'e ni weche mag tuke bende ringo ni e remo. Kapok apenjo kata mana wach tugo. Nitiere ito boke mogik ka. Kama bende aneno ka oganda moheo milion 12 nyakwa Ramogi Ajuang. Bende diwacho ni oro nyalo bedo ni mienjo e kinda counties madirom 23. Ma en kaluwore gi nok mar bando. Ma e kech maliyo ka dhano miwinjo cha. Jomoko luonge ni kech majwala. Kaluwore kod nok mar koth, kaluwore kod rem timo ikruok e yo makare. Magi moko kuom gigo eko mamiyo ngaji koro ni ochomo jo Kenya ronde. Kwanda dhano moloyo milion 12. Ma en kwan mathoth ahinya. Ibiro paro motelo jatend migawo mochung' ne weche mag arita maiye nowacho ni kaka piny owacho gisechako keto ikruok mar arieya mar biro dhi konyo jo Kenya masani koro kech kayo. To bende king'iyo dech piny owacho mano NCPB kuonde mikane cham manyalo konyo oganda. Giwacho ni ginok gi cham sani. Oganda mantiere gwenge ma ipure cham mang'eny ahinya machalo kaka Trans Nzoia kocha. Bende sani giwacho ni ok gidagi uso cham. To gin bende gikano chambgi mondo okonygi nikech piny tek sani. Nikech sani bende kata mana nyako Ramogi Ajuang kaponi isedhi kata mana dukni madongo mong'ere kaka supermarkets kacha, idhi kata mana nyiewo mogo. Mogo kilo 2 mar bando owuok siling 130. Sani ochopo e nengo mar siling 165. Omedo mana songo. Omedo mana sudo. Bathe kanyo bende aneno ka Chief Justice Martha Koome wach mabende nanyisi ka bende ochuogo koro jong'ad bura 3. Mano moriwo Justice David Manyanja, Chacha Mwita gi Mugure Thande. Mabende koro biro chako winjo buche mag jotelo mabende donne gi weche mag mibadhi mag jotelo moko kuom gi mabende dwaro chunga e kombe mopogore. Bende bondo bende na wacho ni weche mag tuke bende ringo ni e remo. Nyisa mana tugo mar gora gi FC kaka odiochieng' manyoro no bedo. Mana kaka isewacho en ni gor kod FC Leopards ne ntiere kod tugo mar osiep. To ne ok en ma tugo mar osiepa. En otugo mar osiep ma bende ne lare kwan pesa maromo milion 1 ma gore manochweyo kawo. To e tugo noero ne FC bende noyudo nus milion. FC bende noyudo nus milion. To ne giwuok e pap kane giywak nikech ne gintiere kod geno ni bang' Nyese loyo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Collins Shivachi. Mano jatugo maber ahinya kendo ng'won ahinya weche mag adhula. To jogor bende kar ne nigi rieko machielo. Ne gitimo lokruok kaso jatuk FC machon ema nochako loyo ne Gor Mahia. Kendo ka oseloyo tene mochako dhi olo penalty mogik momiyo Gor ochako kawo kikombe. Ma nyiso ni Gor Mahia kochakore higa mar 2016 nyaka sani onge odiochieng' ma FC Leopards oseloyo Gor. Kendo historia no pod medo dhi. Waredo rito ni to biro medo chalo nade. Mano lendo mano okelno achiel kachiel e tipo mar Ramogi kaeri kanyakla kod Ramogi Radio. To Jumapil bende pod wadok kelo ni tugo machielo. Jumapil ungi tugo mane? Mano e kind club mar Gor Mahia to kod Nzoia Sugar jolos sukari mawuok Nzoia. Ibo tanga achiel kachiel. Achiel kachiel e Ramogi TV. Takiani kopogre gi tuke mapacho ka ang'eni support Gor Mahia donge. To tuke mag pinje maoko. E pinje maoko bende nitie a support ga Chelsea nikech negi thoro kawo jo Afrika mang'eny ahinya. Ema nomiyo nasa amiyo gi sir. To kwawere kod mano wadhi tugo mar volleyball. E tugo mar volleyball team mar piny Kenya KCB ema nobedo joloch mag pinje mag Afrika korka wakeini. Ma en nyadhi to kod mor ne wan kaka jo Kenya nikech timbewa maromo 3 nochope tuke mag Afrika mar volleyball. Mano KCB, mano Kenya Pipeline to kod Joka Prisons. To kane gidhi tuka to ne gitimo maber magiloyo jok mamoko. KCB obedo namba 1, kasto Pipeline nobedo namba 3, kasto Prisons odhi obedo namba 5. Manyiso ni e Afrika Kenya ema ntiere kod sulwe maber e tugo mar volleyball. Puoch ne pak ne jotugo mapacho ka. Kopogre gi Daily Nation madonje Gaset mar The Standard. Thund wach mana kaka mar Daily Nation en kaluwore gi chenro mabende Uhuru Kenyatta nosechiwo ne oganda odiochieng' manyoro kaluwore gi tich mabende osebedo kotimo kuom thuolo mar higni 10. Bende kanyo aneno kwadong' mana gi ndalo matin kende ndalo mar 68 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Wach mabende kon aneno komi pek kanyo en IBC
ka bende nitiere moko kuom oganda ma pacho kaendi mago jolut ombulu ma bende gisani koro dwaro donjo ne IBC. Bondo wang'ia ne ito boke mar 11 gima wacho nikech ang'eni Gaset mar The Standard ka bende gin mana nuoruok moko kuom weche ma bende nwasekelo ni nyakwara Ramogi e Gaset mar Daily Nation. Bende gisani nitiere kwan mag ji madirom 30 mago jo lutombulu e pacho kama bende gisani koro dhi donjo ne duol mar IBC ka bende gidwaro mar mondo mi ogeng' chenro mar puodho jochung' mopogore opogore. Magi ok mana jochung' kende to jochung' malaro thuolo mar biro bedo jatend piny Kenya mano president. Ibiro penjori nang'o miyo jogi ki okawo okang' machalo kama. Ng'iyane gima Mwangi wa area gavana kano ochopo e mbele IEBC e Bomas of Kenya nowacho ni nomiye norwake yo mok ber nochalo mana jakow ji to wacho ni ere kaka inyal nene kaka ng'ama kowo ji ng'ama kowo jowuoth to en bende en ng'wech odwaro nyaka achiel ni mondo mi en bende odagie gi nyakoni. Koro bende iparo ni ibiro winjgi bura makama nikech wang'e ni IBC chenro mar puodho jochung' biro rumo chieng' tarik 6 mano juma mabiro. Gima biro dhi timore kari en nitiere tight timelines, nitiere kinde ma nyaka koro time gik moko. Achiel kuom gima antiere godo gadier ni samoro nyalo biro dhi timore en ni kes mar jogi ibiro dhi wit oko for lack of enough evidence. Ibiro wit gi oko nikech gionge kod neno moromo kata gionge kod weche mamoko. Mane e gima neno ka nyalo biro dhi timore mbele ni. Manyiso ni cases gi kuma ginyalo tero ahinya onge. Magi gin mana drama moko mabedo kapok ji otimo yiero. Timorega kinde ka kinde. Ero kama na inye ito boke mar beach iwacho kanyo naneno ka gindiko kanyo gi dhongere ni debt has allowed country to grow faster says Uhuru. Koro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro wacho ni gowi ma bende piny Kenya osebedo ka nitiere godo osekelo dongruok mathoth e pacho kae. Otemo wacho ne ng'ama biro dhi kawo kare ong'ado ne rieko ni ka ibiro dhi kawo thuolo mar biro dhi tayo piny Kenya kik iluor kawo gowi nikech kikawo gowi titiyo godo maber to kelo dongruok ne piny Kenya. Ng'iyane kwan pesa ma bende ne oolo koa e pinje moko en trilion 6.5. Kata obedo ni jo Kenya osebedo ka ywak e kidienje mopogore opogore e weche mag kawo gowi gi eki. Giwacho ni gowi mane piny Kenya okawo nomiyo wabedo kod mibadhi machalo kaka mar dago mar pi ma Kimarer to kod dago mar pi mar Aror kama kwan pesa maromo bilion 60 nolale. Enyalo paro chieng' moro chien kacha jalop jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni ok en bilion 60 en mana bilion 80. Kata mna kupogre gi mano bondo kata mna kiwacho ni tenda Uhuru Kenyatta osekoyo omenda maromo siling trilion 6.5 ma mana gikwayo chakre higa mar 2013 nyaka sani ma bende giwacho ni gisebedo ka gikelo godo dongruok mopogore opogore. Mano kamuting'o koda ka gedo mar yo maduong' masani koro yo mar gorofa mantiere chuny boma ma Nairobi ka picha ne bende nitiere bathe kanyo ero. To bende wach mar mibadhi achiel no inyalo paro mibadhi mag weche mag KEMSA bende nitiere kanyo ma bende ne wacho ni mano kwan pesa maromo bilion 7.8 nodhi ma olal. Koro penjo bedo mathoth ni to ang'o miyo wakawo hola mang'eny to pesa mang'eny bende chak lal e yor mibadhi. Mano wach malich ahinya koluwore gi successor mare kata mana jal ma bende biro kawo lemo mare ka osedhi retire nitiere kata mana kwan mag omenda ma bende oketo kanyo kaluwore gi chenro mopogore opogore ma bende nosetimo. E ito boke mar abich gi piny kanyo bende odiochieng' manyoro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho kako osebedo ka oting'o joma mine malo e lemo mopogore opogore. Nowacho kuom ranyisi Chief Justice ma pacho ka Martha Koome kanotieko chal ka gima no ogoyo kata mna kisera mar ombulu ne kweth mar Azimio kanwinjo kwacho kanya ni oganda ma pacho ka nitiere gi thuolo mar biro yiero miyo kaka ma bende biro bedo jalop jatend piny Kenya. Ing'eni samora mora ma ibedo jalop jatend piny Kenya manyiso ni nyalo bedo jatend piny Kenya samora mora ka gimoro timore. Ka erito piny Kenya bende kamano wueno ibiro yudo ni piny Kenya ok osebedo ka timo maber ahinya e miyo joma ok ni thuolo mag telo. Pima ne tend Uhuru Kenyatta to kod tend Mwai Kibaki to kod tend wuonigi mano Jomo Kenyatta joma wakeni ne ok mi thuolo ahinya. En loch mare ochako chiwo ranyisi ni joma wakeni nyalo mi thuolo. Koro no wuoyo mariek ka ng'ama go siasa. To wabiro biro neno mbele kucho kaka weche biro chalo. To bende wageni jatend
jatend piny Uhuru Kenyatta bende noselieko ni en ok bi nene campaign moro amora, ok obi bedo kogo campaign ne kweth mar Azimio kata kamano. Ing'eno yudo ga intelligence report manyiso ni oseng'e kuma piny ochomo. Emomiyo kine wuo kamano to ng'e maber ni piny dhi kuma kama, koro kata ka yweyo to onge tabu. Wach malich ahinya. Ito boke mar 10 nyakoro Ramogi Juang bende odiochieng' manyoro ka nyasi mar Madaraka, mano nyasi mar 59 nobagi Uhuru Gardens. Okang' ma kama bende dwa neno koyaw ayanga ne jopiny mar mondo mi ochop e kar yweyo mar Uhuru Gardens. Anja karo kata mna kineno tipo kanyo iluonge ni Uhuru Gardens National Monument and Museum. Koro bondo in gi thuolo odira kama kokiti tirieri dhi Uhuru Gardens kata kine gi familia mari tu dhi yweyo kanyo. Itona kao gi adhi song ne gi Kenya kaka piny Kenya ber. Dhi song ne gi Kenya. No nenda kata mna tipo nyoro kana kata mna weche manyien e TV mar Ramogi. Ogere yo manyasi ambe daher mar chopo kacha. Kinde pod nitie. To bende gie bathe kanyo ibiro temo ng'iyo ka wang'iyo jatend piny Kenya masani to kod jatend piny Kenya ma kinde mokalo chien gik mane gisebedo ka gitimo. Ere kaka Uhuru Kenyatta timo sani to ere gimokopo kuom ng'at manokao thuolo kare mano Mwai Kibaki. Mwai Kibaki nok wuok ayanga mar yango ni an ka wuok e loch tadwaro mondo mi ng'ani mokao telo kwa kara e ito boke mar 7 kanyo. Kaito Daniel Moi eto no wuok apiaya mowacho ni Uhuru Kenyatta ni ema neno koromo. Ting'eni kinde ka ne pod oraga, ne pod otin ahinya. Koro ji ne penjo ni to ere kaka owe jok madongo gi to Uhuru ema nodhi okawo. Mano nodhi obedo gimiluongo ni backlash. Ne odhi ochopi akirikiki ma gima nodwaro nok otimore. Kasto Mwai Kibaki ema nodhi okawo. To bende kichaki goyo machiemo chien, ibiro yudo ni wuon mare, mano Jomo Kenyatta, bende nok wuok ayanga ahinya mowacho ni en koponi wuok to ng'ane ma mondo mi okaw kare to nochako iko ji mopogore mane nyalo kaw kare mane gima bende notemo time gi neno ka sani koro wacho ni ok odhi wuok ayanga ni odhi timo campaign ne ng'ato kata kamano chien kacha no waseng'e ni chung' mare to nika. Ero kamana inya ito boke mar 14 nitie machinglo moro kata mna cartoon ma bende nolombo wang'a to cartoon ma kama di wachang'o aneno ka nitie jal mo oting'o kede moro mondik ni Baba Tosha. Ma en jago akwadha ma temo pimo piny ni wanyalo chomo nade kufuyo matin to chopo kamoro to wacho ni bas kae mayudo kakare koro piny donje koda malong'o. Ero kamana inya koro mano to kata mna gik ma oting'o godi wachang'o mago di bed nikech anno kamoro mako ume moko mako wiye to chal ka gima ng'ato oting'o gimoro gi bad lwete mago di bed ang'o ya mago ranyisi ma gini gima temo songo piny Kenya ng'ane ka idho kalapapla ka intiere kalapapla malo kata ndege malo ting'iyo kaka jo piny chalo to wach ni sipime gi tarubin kae kama wachomo e gin neno konde kanyo ni Baba Tosha. Akenya koro Ramogi Juang kineno cartoon kata machinglo ma kamano di wache ang'o. Aneno ka wantiere live e Facebook acha ginyalo mona nyiso wapachgi donge bondo. Ito boke mar 19 bende aneno Wetangula mano senator ma Bungoma ma bende gisani dwaro mar mondo mi ochung' kendo nosepuodhe gi IBC ka bende odok laro komba Senate mano e county ma Bungoma. Kora neno ka nitiere moko kuom jogo ma bende nitiere kombe mopogore ma bende koro se Wetangula ino sechiwni lemo mar bedo speaker mar Senate gi kweth mar Kenya Kwanza ichako duogo laro lemo matindo kodwa. Nitiere gima Wetangula temo timo ka manyiso ni entiere kacha to remo se kayogi kata in kiwuok e odi kidhi kamoro to ichich gi koyo ni gimidwaro chok idhi yudo remo se kaye ni kare kom mar bedo jakom od bura mar Senate ok odhi yudo emomiyo chako go ng'wech machielo mar dhi manyo thuolo mar bedo senator ma koponi obedo senator to macha ok oyudo to pod en safe pod entiere e political power. Gini bende timore ne Cleophas Malala nyoche chien kacha notimo campaign kano keto picha mag Ruto e gigene mag timo campaign to sani ni neno ka koro piny nobedo matek mochune mogolo gika koro otimo campaign gi en owuon kaka Cleophas Malala.
Bende parni nyaka Ramogi Ajwang kinyiewo Gaset mar The Standard odiochieng' ma kawuono, nitiere ito oboke ma iye kanyo ma giketo ne jok mantiere gi gombo mar bedo pilot, jariemb ndege. Koso jariemb ndege cha nigi dholuo mane? Mane dhok mitiyogo. Mane dhok mitiyogo. Kata jata ndege. Kata jata ndege. Nikech ing'eni riembo tibedo gi steering wheel. Koro ma en jata ndege. Koro kapo ni dabedo jata ndege, nitiere ito oboke ma iye kanyo ma iluongo ni Airspace News Kenya. Lakini bondo ka nidongo, nidwaro bedo ang'o ka isebedo maduong'? Nadwa bedo jafwambo. Mana kaka jafwambo kawuono. Kamano. Ma koro gi dho ngere you're living your dreams. Emo miwinjo ka wacho ni CBC. Wach malich ahinya. Koro ne joriemb ndege, ne jok magombo riembo ndege matut nitiere ito oboke mar Standard kanyo mar mondo mi ing'e ni riembo ndege nitiere ang'o. Nitiere kata mana pilot jariemb ndege moro kaluwore gi report mana Joyce Oduoro kelonwa odiochieng' manyoro, bende nong'ielo rengo kata mana notho. Okale masira mar ndege mano obede. Ne en wach malit ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang par ni ito oboke mar The Standard ka bende nitiere weche mag ohala, gik matimore pinje ma oko yudo thuolo mar mondo mi isom. Bondo kaka nasewacho, mpira ringo e rembi, nitiere jok ma bende ong'ielo tho kanyo, bende aneno tipogi mos ne anyuola mag jok moyudo masira makamano. Aneno ka Mo Salah koro dwaro dhi kata mana odwaro wuok e tim mar Liverpool, ito oboke mar 47. Ma en jatugo mawuok e piny mar joka Farao, piny mar Egypt. Mo Salah osebedo ka tugo maber ahinya ne klab mar Liverpool. Liverpool nyotiyo matek kendo ne gitemo mondo mi gikawo okombe mar lig mar piny Ingereza. Kata kamano ne gitieko namba 2. Gichak gitiyo matek ahinya mondo mi gikawo okombe mar klepe ma joloch e kind pinje mag jasungu. To ne gibedo namba 2. Manyiso ni lek margi to kod dwachgi nyotore e dakika mogik. Iwacho ni iye nimo kochiegni go. E kaka mari. Koro gineno ni mondo mi gin bende wang' ne gikawo okombe mar joloch kaka jatugo owuogi odhi ne oriwre gi klab monyalo kawo godo okombe ni. Koro bende kata mana Salah kanyano ka en jatugo mar rauma, iwacho ni oseloyo gonde maromo 156 e kind thuolo mar tuke 254 ma Liverpool osetugo. Mago dong goals mang'eny ndi? Mago goche mang'eny. To kata kwa we mano, wang'iya ne jomoko kuom jotugo mayiweko pesa. Ing'eni nitie jok michulo sana, to magi jok mayiweko. Wan gi Kylian Mbappe. Mane moka orang'eny mar namba mokwongo. En chule kwan pesa maromo $900,000 kod $95.2 mano bang' ndalo 7 ka ndalo 7. Jumachiel. En osechamo pesa no. Mano pes piny Kenya. $95.2. Yes. Mano pesa mochama juma. Mano pesa mochame juma. Kato wantiere ka kod jatugo Neymar. En ogocho ne klab mar PSG e piny mar Ufaransa kocha. En $189,000 kuom juma achiel. Lionel Messi ogocho ne PSG bende. En be $188,000 kuom juma achiel. Iwinjo kanyo. Kasto wantiere kanyo kod Cristiano Ronaldo mar Manchester United. En oyudo $6.4 en be kuom juma. To kod Kevin De Bruyne embo yudo $56.4 kuom juma ka juma. To kaka mago mana milione mang'eny kama, to mano mana juma. Dong mano gilogo mana gi pesa. Tax be ng'eny. Tax be ng'eny. Osuru be ng'ade wi pesa ma kata mna king'ado osuru bondo iyudo $95.2 e juma. Nyisa ni dwe in gi pesa dikata king'ado osuru. En gi pesa mang'eny. Manyiso ni pesa kuom ranyisi kao pesa kata kaka molunga chamo. En bi ng'eni chule pesa mathaga yoi. Kumogoche. Maka en pesa mawach ni okawo msache mar dweche 2 kende. Oromo tayo jo Homa Bay County kaka en ja Homa Bay County. Bende ito boke mar 46 bondo nitiere wach mabende nisewacho kalore gi tim mar piny Kenya mar KCB volleyball mabende no ka gin joloche tuke mabende nagitugo e piny Tunisia chieng' tich ariyo. Kendo jatend migawo mar weche mag tuke Amina Mohamed nowacho ni saa ochopo manyaka waket mise marwa malong'o mar temo tego weche mag tuke kidienje mopogore ma ka waketo ni en tugo mar adhula tiketo structures yore malong'o meluwo mondo mi ka timbe mag piny Kenya dhi gocho gi jok maoko to giyude loch mana kaka jo volleyball yudo to mana kaka jo ng'wech bende yudo. Owacho ni saa ochopo manyaka weche gi koro chak mana ketie tim gi sani.
Kwatieko ito boke mar 45 mano ma The Standard. Aneno ka goro wuon timbe nitiere gi nyase giting'o kombe kanyo. Ma en tipo ma bende kata mana odiochieng' manyore TV mar Ramogi tuke makamagi notugi. Nanyisi ni jatugo Austin Odhiambo king'iye kanyo entiere mbele kanyo. Austin Odhiambo chon nogocho ne FC Leopards jogor ma yeno nyiewo wacho ni ma wuod luo we wakete kama nogochinwa. En ema nyochako odhi okuongo kendo tim mare manogocho ne chon. Samoro kucho ne ok oyudi chudo maber koro yudo kama oyudi chudo maber. Koro tiyo kaka ng'ama ne yudo chudo maber. Gikanyero nyakwara Mugajuangi makelo wa giko mar nonro mar Gaset. Waselidho ni Gaset mar The Standard gi Daily Nation. Momori okinyi makawuono idhi isom. Kwa kamane thuolo makamaka pok wanasomo ote mabendi yoronwa okinyi makawuono. Bondo ma thuolo mami mar chiwo pachi mogik. Odoche makawuono iluwango koso ibro bedo kikelo weche manyien. Nyalo muna nyiso nyakwara Mugajuangi. Odiochieng' makawuono wabiro temo bedo kwa ng'iyo matut ahinya. List manogol mag jotelo monego bed ni geng'o negi kik dhi law weche mag tele sachiero maduong' mabiro. Ere chik manyal dhi ti godo mabiro dhi tamo gi yudo thuolo mag telo gi. Kopogore kod mano, ang'o momiyo wach ni obiro kairi gi sani? To bende kopo ni odhi otamgi, pek mane manyalo dhi bedo ne jochung' kata duond buche siasa ma samoro inyal ne ni emoketo hinga kata tiyo kod apisi mamoko mag piny owacho mondo mi ogeng' ne jogieki. Magi gin weche mabiro bedo kwaluwo ahinya machiegni e nyakalondo mar Ramogi kocha. Ageno bende nyaka wang' liech mar Ramogi TV bende magi weche moko madita ahinya mabiro bedo kwamenyo odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya David Bondo. Wagoni erokamano kuom biro okinyi makawuono. Bura Nairobi ka koyo liyo to ichopo ni chopo chon. Erokamano ahinya. Kok manyakwara Mugajuangi kanye makelo wa e giko mar nonro mar Gaset okinyi makawuono. Aneno ka moko kuomu osechopo e mbui marwa mar Facebook kaka pile. Abiro mana somo moko kuom ote mabela neno kioro no okinyi makawuono. Makolonde David wacho ni ineno wachiel kachiel kiwuok Dandora Phase 5. Vitalis Ochieng wuod game Karariu iwacho ni ber amor kodu kenda dhi mbele gi neno chenre iwacho ni mor. Erokamano ahinya. Wuod Alego Rendere iwacho ni ayie kodu kakukelo weche makamagi adimba. Nicholas Okoro iwacho ni Prince Guya wachio ibende ichio maber. Muhia wa Kandara iwacho ni neno wachiel kachiel kiwuok Kandara. Ominde Clinton iwacho ni sedonjo. Kevin Aruchi mbenda neni Sam Jacom iwacho ni noweyo makare kiwuok Kayole. David Nyakina iwacho ni Kalonzo oduogo owe tagni nikech kamodhiye onge obed mana mos. Odiochieng' makinyo obiro mana winjo kaponi oduogo Azimio kata oyo kaponi odok laro komba tend piny Kenya. Oluoch Polaudi intiere gwenge mag Mombasa. Wino George intiere Nairobi ka. Anyanga makopio jagogo Katuma iwacho ni ibed mos kineno Ramogi TV. Sam Jacomi mbenda nini kicha kidogo giparo moro mar Wetangula. Iwacho ni Wetangula gini oseneno ka pinye tek mbele ka. Yudo kuona tamalo 70 ok yot negi. Emomiyo ni nyaka gitang'. Aine Awuori mbeni wacho ni ineno wa mos kintiere Kisumo dala. Imor gi kaka wakilonu weche maler mantiere koda tiende weche mag oboke. Moses Ateta iwacho ni ineno David Bondo wacho no neni achiel kachiel. Bernard Majalino Mari ineno wakintiere Ogongo Village. Ajode Fanuel imeni wacho ni ineno wa maler. Atemo somo gi mang'eny. Kok manyakwara Mugajuangi kanyo wadhi koyo matin. Erokamano ahinya kuom kete e nonro mar Gaset okinyi makawuono. Mabiro bang' ma en twak mokuongo e chenro mar Opiny mabende idhi bag kod nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.